na kaka rowere ahinya rowere ma bende neno chenro makama. Dibeni rowere panjo ne Raboyunga mane penjo maduong' nyakwarom Gajwanga kintere gi ote moro amora kaluwore kod odiochieng' maket kod ma iorono alai mago te machoka rede ka 600 mbui magwa mano moriwo Facebook, X gi YouTube bende aneno ka wantiere achiel kachiel. Parno odiochieng' makama bende biro motelo ne odiochieng' johera kata mana World Valentine's Day ma bende idhi bagi odiochieng' makinyo. Kiny makawuono adhi bedo gi welo ariyo nyakwarom Gajwang' mokwongo chopo antiere ka gi Joyce Adhiambo ma en jalup jakom mano mar duol mong'ere kaka Community Advocacy Club. Joyce arwaki ni machiegni nyalo mana moso oganda kiny makawuono. Erokamano ahinya Sharon. Nyinga Joyce Adhiambo kaka owachnuno amoso nyikwara Gajwang' duto no yawre uru. Nyasaye ber seche te. Erokamano. Iwacho ga ni seche te Nyasaye ber kendo mane kite. To Joyce kata mana kachako kata mana kudi paka pok odonjo kata mana e thor wachwa mar okinyi makawuono. In jalup jakom mano mar Community Advocacy Club. Samoro nyalo mana nyiso matut kotenore kod duola mong'ere kaka Community Advocacy Club. Community Advocacy Club ni en riwruok mane wachako kaka jok modak e kidieny mongohore mag slums kaka Mathare gi Dandora to kod Majengo. Ne wayudo ni jok modak kuondego nitiere gi gik mang'eny magikale yor chandruok to waneno ni mondo wabi kanyakla achiel kaka grube mopogore koa e communities gi mondo mi wabed gi paro achiel mar konyo ogandawa mondo kik yud chandruok kaka tuoche kata masira moro amora madiyudgi kama gidakie. Erokamano ahinya. To kiny makawuono nikech piny ngima hingo odiochieng' Raboyunga samoro nyalo penjo ni kaka TV mar Ramogi nang' mane obedo gi thor wach makama nang' mane twak makama en twak maton wach ni ochuna ahinya okinyi makawuono ne oganda ma bende nenowa. Odiochieng' makawuono en odiochieng' ma piny te ng'iyo nikech en odiochieng' monego beni kila ng'ato bedo kong'eyo ni Raboyunga en gima geng'o tuoche kaka ayaki, kaka tuoche mag nyaye kata ich ma ng'ato nok opango. Kendo Raboyunga nyalo miyi geng'ruok maduong' ahinya kitiyo kode maber kendo kitiyo kode seche te. Iyudo ni jok mantiere kod tuo mar ayaki kotiyo gi Raboyunga to gigeng'o jok ma gihero mondo kik gimigi tuo mar ayaki no. Koro Raboyunga en gima onego bed ni wakete mesa, wawuoye kendo wawache nikech en rageng' maduong' ma be okonyo oganda mang'eny e geng'o tuoche masewacho kaka ayaki to kod tuoche mag nyaye kata ich mano ng'ato ok opango. To kendo Raboyunga ni en gima inyalo tigo kaka family planning, yo mar geng'o nyuol kata komo nyuol. Ka ji owinjore e ot nikech kutiyo gi Raboyunga ni nyaka ubed gi gimoro kaka winjruok makare nikech kikelo Raboyunga be thoth ji kawo gin Raboyunga ni en gimar jochode. To Raboyunga ni en gima onego bed ni ji winjore kendo tiyo kode e samo winjore kaka jok modak e keny. Mana kamano kendo bende wache yo makare en rageng' to bende en gino ma bende itiyo godo kaka komo nyuol nikech ang'e oganda mathoth nyalo ga paro ni yedhe komo nyuol opogore to gi kanisa moro Raboyunga en achiel kuom family planning options ma bende nitiere. Okiny makawuono nikech thor wach marwa en rawere panjo ne Raboyunga. Ang'e ni kaka Joyce Adhiambo osebedo kutiyo machiegni gi rawere mopogore pachoka. Korka kori bende paro ni rawere panjo ne Raboyunga? Rawere osebedo ka panjo ne Raboyunga nikech ing'eni gin jok ma pod tindo